Machiegni kendo nyako mogi tok winjruok ma jatend piny Kenya William Ruto kod ogai mar ODM Raila Odinga kawuono KICC. Jopiny ni kod paro mopogore e wi lokruok e paw siasa ma otimore kawuono. Esther Ojwang ochoko pach jopiny kowuok e counties mopogore. Leo tumeweka sahihi. En odiochieng' ma okelo paro ma opogore kowuok kuom jopiny bang' Raila Odinga yetiyo kod piny owacho. E kaunti ma Kisumu kod Homa Bay, jopiny orwako mosruok ma obedo e kind jotelo ariyogo. Riwruok mar Ruto gi Raila ok napenge mar Raila osegolo ji kuma bor kendo osetero kuma bor. Koro kumoro amora ma Raila ochomo ana chomo kode, aonge pingamizi gi mare. Wach ma timore odiochieng' ma kawuono amorgo kendo amorgo saidi. Neko kaluwore gi kaka wan e Luo Nyanza wasebedo ga kwa bakidi saidi. To bakidi ni otamore kelonwa development. Wamor kendo warwako matamre gi non. Kech wan bende waol gi ng'wech ma kila siku. Bunde wiwa, joma moko bende ringe wang'ni. Baba na mor kodi to kendi mora matamre gi nono. Omiyo warwako u gi Dr. William Samoei Ruto Homa Bay ka kendo waneno dongruok kaka timore kendo wamor kendo warwako u ka president. Donjo Homa Bay ka kendo ibed gi kwe kendo warwaki mogundho. E counties mamoko, paro bedo ma opogore ka jopiny mamoko rwako winjruok ka mamoko to seyo. Hiyo document imetufurahisha, haijaguza mambo ya uchaguzi ya 2027 kwa sababu Ruto ataenda kivyake na sisi tutaenda kivyetu. Ukweli ni kwamba yale mambo ametutajia kama kupigana na corruption, kuinua mambo ya youth, kuempower counties ambazo ndio zinasaidia mwananchi wa kawaida. Na shida tu zitaendelea, maana kama wameungana tupate mandawa katika hospitali, ama wameungana ili mambo hii ambayo inasemekana ya kwamba kuna mambo ya kiangazi, watu hawana mambo pesa za biashara, kama wameungana kwa kusudi la mwananchi, hapo ndio tungepongeza. Jopiny e gwenge mamoko to umo wigi piny ka gikwedo winjruok makama ka giwacho ni okodhi kare kod dwachgi. Sasa hivi mahali imefikia, Raila amerudi tena kwako. Alikuwa anatutetea, tukaumia hasa kafi vijana, mimi niliumia sana. Tena amerudi kwako. Mahali imefikia, kama ni mbaya, wache kae mbaya. Alirukia dirisha kwa serikali ya Moi, akarukia kwa serikali ya Kibaki, akarukia kwa Uhuru. Tena sasa amerukia hii. Kwa hivyo, hii ni kumaanisha yeye atakagi kiti. Yeye ni opportunist. Akule vizuri, akae mzuri, Gharama maisha irudi chini. Kata bed ni paro pogore, jopiny morwako winjruok makama wacho ni gidwaro olos kama oting'o thieth kod tieko mibadhi. Kwa Raila kononje sirikal otemo loso chumi ma Kenya wainyore wayie yegi sirikal mentie no lakini wembe ng'atwa but waneno ni omede olose chumi nikech wainyore. La Kenya bedo ni ene sirikal to wainyore to racho konya bedo kanyo samoro ng'iyo iye to wan wainyore ka. Baba wuoyo kodi direct ni at least the mondo wuogi Trump mondo ji kik tho about yedhe manyocho chungu go, at least in inyalo winji kumoro amora mibete. Baba kaka isedonje sirikal ni change Kisumu mondo biashara mondo dhi maber nikech biashara rach Kisumu seriously. Giwacho ni koro girito mar romo kod jotelogo e yiero mar higa mar 2027. Watu wanafanya harusi wakati watoto shule wanadai pesa na hakuna. Hii ni mugada ya bure tu, lakini Mungu si adhumani. Tutafukuza hawa wakati ya uchaguzi ya 2027. Kama wanataka kuona nyumbani wote, ni heri vizuri waungane pamoja. Lakini kama Raila hataki kuona nyumbani, aunge na wengine, upinzani akae kwa upinzani yake. Esther Ojwang, Ramogi TV. Kopogore kod weche mag siasa, ni migawo mar somo ochako chenro mar ikruok mar tero jopuonjre masani ni e grade mar 9